Marapi. Ang'eyo wach misego mpaka kendi selero maler mano Walter Majio wacho ni confirm in turns it's illegal. Ask him about the plans they have as a union. Aparo ni senyiso mano maler. Tere gimoro ka ni CPG. Pani ma mwalimu. Penjna SG ni ang'o onyalo wache wach CPG pono ni tere. Career progression guideline jopuonj mang'eny ok ne dware because omiyo actualize gimiluongo ni stagnation. To leader wa pim ni stagnation no en gima historical. Ok ochakore gi CPG. En mani jowa mane expect ni mondo ng'ato walk to get a job kata tuyudo promotion kochulo pesa moro ema ok oyudo. Nikech chon kane CPG noonge ne nitiere mana ng'iewo grade. Koro CPG did not stop ng'iewo grade. Koro sani endi to June mabiro ni career progression no endo golo oko. Mano agreement mano wan go with TSC. Koro it is not going to be there. To nyaka wach go bet strategic mondo wachak walosi another way mawaburi gologo gima miyo jopuonj stagnate. Ere kaka wanyalo kelo jopuonj mondo yud promotion manyalo. Lydia nitiere gima koro kawuono nyaka wach ne jopuonj. Thoth jopuonj ka oyudo promotion to gi feel ni onego miye school obed deputy. To wadwa ni mondo career progression no kik obed ni imigo mana ni mondo i rise mondo ibed deputy. Anya bedo job group C5, D1, D2, D4 kata okan principal. Mane ende pathway modwa ni mondo wabed gi parallel promotion. Ni kata ka ng'ato en gi D4 obedo gi D4 neno to en principal. Tambe an gi D4 nano to apuonjo mana physics kata English na. Koro emomiyo wawacho ni by June to career progression owuok.